ratiro marwa. Obila mago kwach kicho dayo dho MCA ma Kisumu Market Milimani wen Seth Kanga kotenore gi ng'anyo manyocho bagi e kaunti no endo. Seth Kanga mane owe thuolo bang' chulo rambur mar siling 30,000 itudo gi ketho mar telo ne ng'anyo ma tarik 29 nyaka tarik 31 dwe mokalo. Mano kelo kuo kod kethruok mar mwandu e kinde gi ketho mamoko bende. Kanga opuoyo obila kuom tiyo gi lony e kinde mane gimake kendo bang'e gimiye ratiro mare mowe thuolo e kinde mag pok otere doho. I want to urge each and every member who is here, let's keep calm. The process is still on until we will go to the court anytime soon. So let's calm. Let's pray for our brother, Honorable Seth Kanga. Kesi bo tere e court machiegni kendo wan wabiro mana ka mondo wachung kode kaka voters mage, wachung kode kaka jo Kisumu County, wachung kode kaka jo ODM. To wan gik matimo te wang'in watimo under kipenge mar chik 37 Article 37 oyiene ng'ata picket kendo nwal timo gigo koluwore gi wach ma jatendwa mar Azimio la Umoja gi principles mage nowacho ema ne wawacho gi teko modhuro emomiyo wan pod wan tok Raila molodi kata makwa kata twewa kata terwa jela wan e tok Raila. Haya, wadhi yue moro machuok kodogo to